joma notimo gima kama. To ang'a gini mantie bang' nikech gima wacho ni ati neka ina ni adieri makende kata mana is just a matter of common sense. Nego dhano maduong' ok en gima yot minyalo kaka dhano kata mana ng'ama miyo. Mi neg kendi ot achiel, onge ng'amo complain, ichaki nego mar ariyo, onge ng'amo complain, mi neg mar 41 ma onge jomoko mitiyo godo. Koro sani ji ne wacho ni there is also a possibility that this could be a cover up. Nikech okomek cover up manga mantemo cover up. The government most probably ng'ama nyalo cover up gini nikech being ni ati nyisore ni ati there was incompetence. To incompetence ni the door stop at the door of our police officers. Gine magibedo mandated. Nichie body mobedo mandated ma one NDCI, awacho DCI, watie National Intelligence Service. Koro it's also could be ati gine maging they want to cover up the incompetence. Gido ngiso jopiny ne gitiyo ma in the real sense onge gima gitimo so far. Wa feel ne ati nitie so many gaps report magemiyo wano. En too late no nego bene gima kama ok timre. Yes. Twang'eni gima kamae no nyiedhore lela to kanitiere wat kata mamore mane owacho ni no dhi manyo nyamin gima yande lal mane kar wito taka makware kalure kod maling'ling nyamin gima kamano ni nyalo bedo ni noro ne leke momiyo ne gichopo kanyo. Kata kamano kopogore kod mano nikech wang'eyo ni Kenya ka in kaka jaked ne ratiro mar oganda nitiere joma ng'eny malalga bende paro no bila timo ga